to other learners. So we shall take action. Achije moko ariyo ma itudo gi nek mar obila manochiwo arita ne otese mag penj e kaunti ma Siaya ochwad gi magina ma onegi okinyi ma kawuono e gwenge ma Hawinga e kaunti ma Siaya. Komanda mar obila ma kaunti ma Siaya Kleti Kemboy owacho ni ling mane giyudo ni oyango negi ni jalno ne oponde ot moro kanyo. Obila no dhi e odno, to kata kamano kane gitemo yawo dhot to giromo mana gi muoch mar magina. Gima nochuno gin bende giyaw mach kendo nego achije ariyo go kanyo ka wuon ot no mane giponde to ne orengo molal. Obila oyudo bonde ariyo mano ma obila manonegi kod beti buora kaachiel gi buge 5 mar din mar Jo-Islam mar Koran kod tong' achiel. Obila chich ni chal ka gima jogo ni gin jomaundu. Alitulid ni suspect anyway, akatulid mpaka a certain murder house. Akatueleza hapa ni mahali we suspect au watu wawili wala walinyang'anyana punduki walikuwa wamejificha. So our officers waka knock hiyo mlango wakitaka wafunguliwe, but instead of them opening the door waka shoot from inside. So our officers took cover na waka respond to that shooting. Eventually 2 suspects were neutralized. We are yet to confirm their identity. Now their tribe hatuja confirm, lakini through investigation we are going to investigation is going to reveal that. So we thank the members of the public na hata nyinyi watu wa media vile mlifuatilia mpaka wakati tumefaulu. We have had an intelligence-led operation since that incident happened on Monday. So these officers have been busy combing the area, and today they had a breakthrough of 2 of the assailants who engaged police officers, but they were neutralized. But one was arrested. Also, we have recovered the 2 firearms which